TV ka wachikunu wabro bedo gi wendo Professor Collins Odote men jalony e weche mag telo mondo winjane ni to kaka weche dhi od bura kuma jotend migepe mogwel koro ipedho be gidhi maber koso gidhi maber mane mbaka modago kode kaendi. Professor erokamano ahinya kuom wasichegi. Isewinjo kaka jood bura piedho jogo mogwel e migepe mopogore opogore to penjo ma gipenjo gigo be gichimo kuro in kinene? Erokamano ahinya Trevor. Apani kod wang'eyo ni mondo ka gichimo kuro kalo gichimo kuro nego wang'e to penjo ma gipenjo go gia kanye. Kane wakalo chik manyien 2010 no waloko kaka yiero jok matelo ne ministries miluongo ni waziri. Ngejo chon ne ilando gelanda e radio. Ni jaduong' Moi no lando Trevor kaka jatend kama to no wachi ni gima jatend piny nyalo timo en mana nominate gi to bunge nyaka temang'o nyaka piedhgi. Kaeto bang'e jo bunge no kalo chik miluongo ni Public Appointments Act. Chik no wacho gik monego penjgi. So ng'eny gik mina ni penjogi ok en gik ma jogo gola e wigi, gin gik manie chik. So kapani tabu en to gik mipenjogi go be gin gik mochimo koro koso kochimo koro gin e chik. Tabu ni kama chielo. Tabu ni kanye? Tabu kama nitiere en gik mokariyo. Mokwongo en ni king'iyo nyaka ne wachak penjo gigo 2010. Jo Kenya penjo ni to penjo nang'o? Ngeche jite chalo ka gima timang'o kalo penj. Okine nitie ng'at ma ka ng'ane rach to ng'ane dhi timang'o dhi dong' jo Kenya nyalo nyisi ng'ane kanu waneno kata penjo mani penjo ka ok opane gi timang'o gikalo to bang' ka report biro to gikala mane tabu mokwongo mawuoke. Tabu mar ariyo machalo wuoke anapani no wuok sane en ni to ere kaka ji nyalo ng'eyo ni gima jogo ne wacho botimore to nane be en adieri. Ngeche sani king'iyo gima nodhiera nto ka neno kaka wuono ng'ato penjo to kare kerni en no yiero mana jok mang'eny gomenda kabisa. Ngeche king'iyo jogi tiwiyo ng'ato ni an gi bilion 4, an gi milion 900, an gi milion 700. Pesa go gin pesa motorare mathis. To jomoko kuomgi king'iyo tiparo ni ng'ani kane pok odonjo e bunge kata milion 100 milion kata 50 nokonyal timang'o nokonyal bedo godo e account ne. Koro ang'o momiyo bunge mosebedo higni 5 kata higni 10 oseyude milion 100. Koro ji wacho ni nyaka en gik moko ariyo. Aidha nyalo bedo nitie pesa moko e bunge ka ma ji yudo ma wanjo Kenya wakia kumotimo nade kumoae. Mar ariyo nyaka bed ni jogi gima giwacho ni ok nyal bedo adieri. Koro tabu mar ariyo mawuok e mano en to ere kaka ji nyalo ng'eyo to wan ga dinde be jok ma penjogi be ka ng'ato wacho makosa to gibiro juka ni ng'ani timore ne ng'ani wuondowa mag kuonde ma japani nitiere. Wadoga ne wach mar ne kalo mar ji teno nikech in kaka inene be nitie kaka ng'ato nyalo dong' sani ka koro jo Kenya Kwanza mang'eny gi to nie od burano. Nikech maxi momigi be onge ng'ama dhi neno ni kaendi nomiyo 2 ka omiyo 5 omiyo koro jumla oyudo makama omiyo kalo. Trevor, mokwongo kapani nitie ng'ama dhi dong' jite dhi kalo. Gidhi kalo te. Jite dhi kalo. An gidhi kalo te. Ngeche although ipenjo gi penjo kama ngeche gini be timore samo yiero kaka notimore. Ok apar ni nitiere jabunge manie Kenya Kwanza mabiro timang'o mabiro goyo ng'at gi piny. An mane kuma tabu nitiere ni koro although penjogi penja mondo jo Kenya ng'eni na penje to ka gik samo koro dhi go kura ni ng'ano kal kata ng'ano kokal an gadieri ni jogo dhi timo dhi kal gite. Kwa ng'iyo 2013 kwa ng'iyo 2017 to kwa ng'iyo kaka sani dhi kal gite. An mane kuma tabu nitie koro ji penj tang'o miyo waketho sa mang'eny ka duoko to wasetimo waseng'eyo. Wageni Trevor wadhi miyo 100,000 wadhi miyo 100 ewi 100 to wakawo sa mar kawo penj. Mane kuma tabu koro wuoke. Miyo gima ne katibu keto maber mar piedho ji samoro koro chalo ne jo Kenya ka gima piedho no ok timre ng'o onge gima okonyo godo. Ka ber to onego time nade in kaka jalony mar weche mag telo? Ka ber mondo mi obed yo ma ji te wacho ni mato adier ng'ane no penjo ni to wawinjo kaka odwoko omiyo rem. Ng'ane no penjo ma kama wawinjo kaka odwoko omiyo kalo. Ka ber to onego time nade? Apa nitie gik moko 2 kata 3 monego bed ni timo mokwongo en ni
sama penjo gi penjo nego bed ni wapenjre an jobunge nego chak wacho magi wach ne jopenj ni sama wang'eyo jogi Mike chik mana wakalo ng'amo gi kama en ng'amo timo ng'o ng'amo kalo penj kata ng'amo ko timo ng'o kata ng'amo ko mondo ji ong'e jite kata ng'ama puonjo ibedo gi gimiluongo ni marking scheme to marking scheme ibedo gi pass mark ne kiyudo 50 ewi 100 to ng'ano okalo kata ng'ano okalo koro ber ka sama ipenjo penjgi ka chik osegik to jogo wacho ni mae kuma chik otimore nade nitiere mar ariyo sama gisendiko report makoro gigo gineno nego giwachno ni yawa ng'ani kata wang'eye to e gigi notimo ang'ora no ber gigi no richo koro gigi momiyo koro wakale to ng'ani kata wakale to wadwa ni kama odhi timo ang'o odhi olok sama odhiye mano ok timre mano mogik mar adek apa ni jobunge onego ng'e ni kane waloko chik 2010 ne waloko chik mondo bunge wawe bedo gi jobunge mawacho ni ma jo sirikal ma jok mok jo sirikal koro jobunge ne ong'e ni tich ma gitimo ne ok gitim ne party gi kende gitimo ne jo Kenya te mondo gimi jo Kenya jok mabeyo gi jok mok beyo ker sama yiero ji ng'eny ne onego bedo yiero jok motimo na jok man gadiere ni kalo penj te to kwa ng'iyo 2013 isewi kane although jogi nokalo gi ng'ane to nokobedo tim nade nokonego kal nitie ng'at ma kingi 2013 nitiere waziri manokal majite ne negadiere ni ng'ano koto mang'owa okokalo penj pod okale 2017 be nitie at least aparo ng'at achiel manokal majine ni gadiere ng'ano kokalo penj jok makamago kata obed ma ng'at achiel onego bed ni jok makamago okal mondo jo Kenya ng'e ni adier ni gine timore maber kidhi loka America kuma gimotir sama itimo vetting nitie jomi winjo ni ker noti mang'owa noyiero but king'iyo samede to ni ng'ane kata noyier ne jok odhi otame koro miyo ji ong'eyo ni kata wan mana jok mopogore ni mage jo Kenya Kwanza mage jo Azimio to ka gik sama koro watimo tich to tijni konyo jo Kenya to kata kamano nitie wach moro miwacho mar mwandu mipenjogi to waseyudo ka ng'eny gi nigi mwandu mana millions motiap to be nitiere tiende penjono nikech mokwongo onge ng'ama dhi ng'eyo machako ilud ni adier nowacho ni en gi bilion 4 wayudo ni en gi bilion 4 to kata bed mana ni en godo koro dhi konyo nang'o nikech bang' mano to onge ng'ama biro duogo wacho ni nyichi chako tich higa mokalo ni en gi bilion 4 sani koro en gi bilion 5 wadwa ng'eyo ni bilion 1 ni oa kanye waonge gi chik moluwo kanyo maber ma ng'ata mi dhi ng'i mapiedhi mawacho ni pesa ni wacho ni en 4 koro chupa 5 Trevor e book to wachno ber e book gimomiyo book wachno ber en ningeche king'iyo book wacho ni theory king'iyo book wacho ni kopo ne wang'eyo ni sama Trevor donjo ne en gi siling 500 wadwa ng'e ni higni 5 gi kana en gi siling 500 ere ka 500 no nyalo gik siling 10,000 wa mi example achiel sama ncha yiero rumo ka jo Kenya Kwanza nose yombo to no wachore nitiere cabinet secretary maniluongo ni billionaires 4 dong ni winjoge koro kopo ne timo vetting maber to wadhi sama ne ochak sama ne ng'ano donjo ne en gi pesa di sama koro wuok ni pesa ma en gogi kwa ng'eyo kuma nchutiye kane ere kuma pesa gi oae tabu ma wan godo en gik mokariyo mokwongo ni sama jogi wacho ni waonge kaka wanyalo ng'eyo ni jogi wacho adieri kata gitimo ang'o kata giriambo mar ariyo ka gisewache sani apani jok moseng'ite Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ema nigi pesa mang'eny en bilion 4 onge chieng' makoro wabiro luwe kata wawacho ni kanicha in gi bilion 4 higa mokalo higa ka higa onego bed ni gitimo ang'o gitimo declaration mar wealth gi ok wabi ng'eyo ni to nitie wach ni in gi bilion 4 ere kaka sani osechopo bilion 40 onge ng'ama biro ng'eyo koro kogik ne to although gima nomiye kwa penjo ne ber to ok okonywa ng'ech ok omi mondo wang'e ni jok ma kawo pesa wa mag eyo mamibadhi ok wakalo to kopo ni gidonjo to ok gichage mawa pesa moko mano ok timre Keto koro mano ere kaka doho bende donjo kata migepe moko ma wan go mopogore bin gine magiremo penj nikech koro ka jood bura osepenjo koro jomoko nyalo wacho ni gine ma koro nego bed ni giluwo mondo gine ni to pesa nini de medore piyo ruo apa ne tich ji mang'eny mokwongo do nego bed ni ng'iyo ka wach magipenjo no en adieri koso en miriambo mar ariyo kotimo wealth declaration di ni itero ne ethics and corruption commission nego ging'i ka gin adieri mar adek jo Kenya
civil society, jok modong ma goyo koko mondo kik ji bed gi mibadhi, onego bed ni giluwo bang' ji ka ng'eny ni gini be notimore adier. To mar ang'wen, kopo ni ng'ato otere kar ng'ado bura, jood ng'ado bura onego dhi back to penj ni to ng'ani kane iwacho kamae to kaka gino osepeyre. Nitiere achiel kuom jok moyier sani mananeno kondiki kamoro ni ng'ani higa mokalo nowacho ni en gi pesa ma kama, to higa masani koro pesa ne osegore diriyo. Onge kaka $200,000 nyalo lokore $400,000 ang'o e higa achiel. Mage penjo monego bed ni koro ji timo ang'o, ji chako penjo to kapani wapenje moromo. To emomiyo although gini wacho maber ni ok okonywa, ober mathis. Ngech omiyo koro gik mane opondo watimo ang'o, wachako ng'eyo. Ngech kata in gi an koro wang'e ni kare Musalia mane jok moko woni onge pesa ja, kare en gi bilion adi? En gi bilion 4. Kare jok moyier gi te onge ng'at man gi pesa mathis moloyo $2,000,000 manyalo bedo waziri. Koro waji chako penjore ka titi penjo kara an Trevor masetiyo ka higni mang'eny, ang'o makare matimo marach momiyo an kata $50,000,000 tamatimo nade otamachok. Mage penjruok monego wachak penjore kaka jokenya. Be penjo madwa penjo ni ka koro ji moyier te mondo chung ne migepe go gin joma nigi milion mang'eny kamano, mano nyiso nang'o e telo? Nyiso ni nitiere kaka oyier ji ma ng'ama onge pesa ok nyal telo, koso ang'o matimore ka, koso jogi miyo mana jogi ma ging'eyo tijego? Trevor, andiko juma ka juma, to juma ne kancha ndiko ncha ni tabu mwasebedo godo kana wacho wach mar jopuonj. Tabu mwasebedo go e Kenya ka ni waketo ni siasa e profession maduong' moloyo gik moko te. Tapa ni gini kawuono nyisowa. Ngeche king'iyo jogi ng'eny gin gangi nang'o, gin jo siasa. En ng'at ma aidha osebede siasa orincho chunge siasa. Koro gini dwa nyisowa to kare siasa ne me pesa to menade ema pesa ng'eny. Mano mokwongo. Mar ariyo, ng'ato nyalo chako penj to kare jok ma king'amo dhier be nyalo timo ang'o, be nyalo telo. Ng'ato biro to en wach an man gi $100,000, an gi $500,000, to koro an wuodo lo man ga $30,000 ni be ne yiere chiemo mondo abed ang'o, mondo abed jatelo. Ng'at machielo penj to kare an jaboda bola mawuok Kasego ni ba nyalo bedo jatelo ka jok mikelo ka gin magi jok magi in kiwinjo ka wetu ni an gi $100,000. Chalo ka dhi sikul to kala an mama no miya chapat, an mama no miya mandas, ito kidhi to in mana gi long ma piere oyiech. Mane tabu magino wacho timonwa. To mano gima joma koro ni sirikal nowuok oko ka nyiso ji ni wanto tendwa en mar joma onge go, joma niyo gi ohala mar aswekra, mage joma dwaro kete e sirikal. Koro singo ne gilokore koso mano giminyiso ga mana ji seche ma koro kura idwa go, kaso bang' mano to kata gilokore gimang' ni tim bende koro onge. Nikech ko penj gini to ei jogo ere ng'ama de wach ni piny mogik en ng'ama nigi $100,000. Arito jamama mboga gi jaboda boda mondo ayud at least kar bedo cabinet secretary ka to sabagi jok momigi gin jok manang'o gin ma $1,300,000. Koro ageno gik moko ariyo. Mokwongo ageno ni moko ibiro miye tich mopogore, to mar ariyo ma en tich ne jok man gi pesa mang'eny modhigi. Nyaka ging'e ni kata gidhi gi pesa mang'eny to jok monego gitine gi jok manogone gi kura ok jok man gi pesa mang'eny ka gin ng'et magi osiepegi. Nyaka gitine jok ma noriedo chakre okinyi, mine moko manie chiro ka to gi jok mariembo pikipiki mane giwacho kendgi mage jok modhi timo ang'o, mage jok modhi tiyo godo, mage jok manyagi koga. Ng'eche sirikal ka telo ni jok mosedonjo ka mokwongo ji 22 maneno ka at least gi osewacho nwa gi dhog gi kendgi ni gito gin mama mboga to gidog gi jo boda boda gin jok ma gin jo milionde kaka jo dalawa moko wacho. To kaka jalony e weche mag telo, ndiko jamwandu gi ndiko ng'amodhier ere maber? Nikech nitie jomoko ma be wacho ni jomwandu gi ema nyalo rito ohala nikech ging'e kaka igo ohala emomiyo gin gi mwandu go. Jomoko wacho ni be kindiko ng'amodhier gima obro kuongo timo en temo obro manyo kaka onyalo soyo pesa e mfukone, omiyo afadhali ikaw ng'at manigi mwandu. In kaka jalony e weche mag telo, ng'ama ber kondiki? Ng'ama ber kondiki ok en ng'at man gi mwandu kata ng'at maonge mwandu, en ng'at man gi tim. And mwandu kende ok matimo ang'o, ok makel tim. Nitiere jok man gi mwandu e piny ka mang'eny matimo tich maber, iwinjo ni jo philanthropist ma tich gin ma konyo jopiny. To nitie jok ma mwandu go ok tim gi rade, ok rom gi. Moro ne giyudo ma mwandu go mar kwelo, koro gin kwelo ne magitimo nade ging'eyo. To nitie jok modhier ma nafas mar kwelo ma pok gitimo nade ma pok giyudo. Koro gimonego wang'e, mwandu kende ok apani en tabu, and mwandu ok rach.
gima rach en ni ng'ato noyudo mwandu gi yo machal nade. Ka noyude gi yo mar mibadhi, to mibadhi no mobiro timore mobiro dhi go mbele. To ka in ng'at ma kite rach, koda in gi mwandu kod ionge godo, to kido marach no mibiro timo ang'o? Mibiro tero sirkal. King'ama kibiro teach citizen ka Trevor, to iwacho ni bi sa 12 to in ibiro sa 8. Kati idhi kori bed mana chief cabinet secretary kama Musalia odhi, pod ibiro madhi tich 8. Koro kapani mwandu kende nyalo miyo ng'ato bed ng'ama ber kata ng'ama rach. Gima miyo bedo ng'ama ber kata ng'ama rach en mwandu neno oseyude gi tich matek, oseyude gi yo mamibadhe. To kata kamano be nyocha waneno ka ogai mar jomin buche DPP nchogolo ge penjo moko manche dhi e do ka iwacho ni samoro ntiere moko makoro gidwa yalo oko kaka mar Aisha Jumwa Giri. Mano nyiso ni sirikal ni nokotiyo maler ndalo mane gitero ji e doho, koso nyiso ni koro nikech sirikal olokore koro ing'uono ne ji to mana joma tek tek. Ok wabi ng'eye gi sani. En achiel kuom gik moko ariyo. Samoro nyalo bedo ni sirikal mancho kalo cha nok ti maber negi mako mana jok motimore jok moko mag siasa. To mar ariyo be nyalo bedo ni sirikal bolokore momiyo gimo jogolo. Tabu magino timo Trevor, ma kuma nego wayuage, en ni kuom tim to gi samo time. Ok okelo mondo koro ji ng'e ni ofis mar DPP no en tich ofis motimore maber. Koro ji chako mana ng'eye ka ji chich ni aidha chon cha ni timo tich jo siasa, or sani itimo ang'o? Itimo tich jo siasa. Gi yore te oketho ofis DPP manitiere sani. Koro apani jatelo manitiere kaka DPP jatelo Haji obiro bedo gi tich matek e dweche gigi mabiro kapod otiyo. Ng'eche ng'ata mang'eye biro ng'eye gi kaka joluo wacho ni gangoch tiang'. Ng'eche en ng'at ma kowacho ni jogi ne natimo yo marach, tiparo ri aparo kare chon cha ni rach. To kowacho ni gini natimo yo maber, to wacho ni kare sani bedo ng'ama rach. Koro either way o ng'ama rach. Okay. Koro watieko profesa en ni koro gisedadho ji 15 puro dong ji 9. Ang'o ma diher winjo? Koso gidonga gidhi adhiya mbele ka gidhino koro. Apani gidhi tieke kaka gidhino. Apani onego ging'e bang' mano ni giwinji ni jo Kenya to gini jo Kenya wacho tie kuro peyo mondo uchak tiyonwa ng'eche ukethonwa sa. Koro nyaka ging'ere. Akwayo speaker Moses Wetangula ni bang' ka nafas nyosewuok ong'ire to penjre ni wan kaka bunge ere kaka wanyalo konyore mondo jo Kenya onewa ni tich mwatimo ni en tich matimore, tich makonyogi to ok en tich mokethogo sa. So nafas othis godo to kotieko mae takwaye okawe nafas mondo chak ng'iyo ni gini watime uru maber molo kaka wasetime. Ng'eche magisetimo wigni twinyo ka jo Kenya te wacho gitieka chalre to mano ok ber ne do. Ng'eche koro do ema kare kaka jo Kenya ng'iye dok piny ka kar dhi malo. Erokamano. Meni kaka inene to jogi te dhi mana kalo. Abiro chiewo juma manyien tich adek. Kapana abiro chiewo kaneno gi State House ka gichamo muma gite kaka noyier gima. Erokamano Prof. Professor Collins Odote ben jalony e weche mag telo konyisowa gik madhi mbele e od bura kanyo. Jo od bura dayo dho joma koro luongi mondo bed jotelo mag migepe mopogore opogore. Gisedadho ji 15 puro dong ji 9. Wadhi e yweyo moro matin koduogo pod wan gi weche manyien mondo kelonwa chenro maro imore kaka kidhi mabor ahinya.